Busia kama jaod bura ma kaunti ma Busia Catherine Omayo kwedo paro mar chik omenda mag 2024 ka koni odhi medo sigo ne oganda jo Kenya. Okwayo jood bura wetene mondo mi odhi owit oko paro ma kamano. Koloso e skund primar ma Busiada mayudre Butula, Omanyo okwayo jood bura mondo mi ores jo Kenya ewi osuru mapek ma pach chik omendano dwaro ni oketi kuom jopiny. Ginyiso jo Kenya mondo mi oket wang'gi e kinde ma jood bura biro goyo ombulu ewi parono mar chik mondo mi giyang mabiro ndhogo jopiny mane oyierogi ma osebedo ka kwedo pach chik mar omenda ma 2024. Hii si serikali ya mwananchi tena, tuko kivyetu, kwa sababu vitu zenye wameandikisha pale, wamepitisha pale, hata mwana bodaboda atawachana na hivyo pikipiki, arudi nyumbani kwanza kuangaliana na bibi. Kila kitu wameingililia. Hata we mkulima mdogo mwenye nimeletea yeye 100,000, ukijaribu tu sasa kusmile tumepata ka profit, wamesha kusimamako upeleke huko. Sasa wewe ndio punda, wale wako tu huko kuitisha ziletwe ziletwe. Hiyo finance bill isipite, na wale wabunge wenzangu kule Rift Valley, Mount Kenya, Coast, huku Western tumewamulika wote na tutawaanika kwa magazeti. Hawa watu wa media wanatusaidianga sana. Mulikeni hao na mseme huyu ndio adui wa maendeleo, adui wa mwananchi. 1 2 3, sema hao majina. Mchunguze wale wabunge ambao watapigia hiyo mswada ipite, chunguzeni kabisa. Siku ya pia watarudi, utaambia mzungu alisema scratch my back, na unamuuliza did you scratch mine 2027, did you scratch mine? Hata akuwe President Ruto akikuja hapa mumkumbushe.